Wadhi weche motenore kod jochiw thieth Nases majopuonjre mago interns madirom 300 mowuok e alwora mopogore opogore nobago ng'anya kelo tich ma migawo ma thieth ka gidwaro mondo mi omigi lesen mayienegi dhi nyime gi tije mag tiegruok internship. Jopuonjre gi mowuok e mbalariany mopogore opogore ma geto okang' ma jatend migawo ma thieth Aden Duale kuom chungo barupegi kata obedo ni ne gisechako tijegi kuonde thieth jumbe 3 mokalo. Giwacho ni paro manogol gi jatend migawo no madwaro jopuonjre duto mondo otiek sombgi kendo rwako ogudu kowinjore kaluwore ne gisetiego kendo nopuodhgi gi mbalariany ma chako tiegore e kuonde thieth. Gilero ni ok gibiol gichwalo ywak gi ne Duale nyaka mi lokruok bedie. One very eligible mar internship. Kendo an natieko school, an personally natieko school June 2024 nyaka sani. Graduation nitiere jok moko ma ok nyal graduate nikech issues achiel ariyo adek. To king'iyo maber, all of us here wa qualify mar the internship nikech king'iyo Nursing Act gi the internship policy wach maber ni graduation ok en a prerequisite mar the internship. I have underlined the part where I was awarded a degree by the University Senate. The CS said I am not. So I have brought evidence, and we have also written a petition to submit the CS himself. Unfortunately, on Friday we tried to submit, but we were not allowed by the security officers.